Kwe uru jo Kristo, manyaminu Sylvent Edwina. Agone Nyasaye erokamano omedo odiochieng' machielo mondo kendo wawinj wachne. Timore mana kuom ng'wonone gi herane mogundho moherowa godo. Wachne mondo oyud thuolo eiwa kendo mondo okonywa, mondo olok chunywa wang'e bedo jo Kristo kendo waher Nyasaye. Erokamano. Walamo. Ruoth Nyasaye aduoko ni erokamano miyowa kinde machielo mondo wachak warom kendo wapuonjre wachni. To mana kaka imiya thuolo ni Nyasaye miya wach monego apim kod jogi Nyasachwa giwinj mana gino moa kuomi to ok moa kuoma a Nyasaye. To yaw chunywa Nyasachwa mondo wayangre kendo wamak wachni mwayudo wati godo mondo konywa e wuodhwa me piny ka. Nyingi biro yudo duong' Nyasaye. Roho ni maler mondo otelnwa e yore duto. An mana gir tich, in ibed na Nyasacha, tabed ng'ati. Erokamano, nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amina. Wadwa wuoyo kuom kaka wanyalo chimo masiche kata tho ma obironwa. Kaka Yesu nochimo tho gi masiche manobirone. Wan to wadwa chime nade? Wan mana dhano. Yesu to ne en Nyasaye, 100% God, 100% dhano kobiro e piny ka. Adwa mana wacho ni kapod wan e piny ni eri, ngima mar piny ni waduto wakale chandruok. Kata wabed joma chalo nadi, nyaka wane tho. Chandruok wanyalo bedo mar ringruok, kata mar paro, kata mar chuny lit, kata mag weche mag ngima ma wadakie ni eri, kata mag weche mag spiritual life mwadwarogo piny mabiro. Te kindwa bende gi joma wahero, wanyalo nene chandruok. Koro weche makamagi miyo wadak e piny kaka wan kod luoro, kendo seche moko kwa paro ni wabiro tho, to wayudo ka waluor ahinya. Ka waparo ni masira mabiro nyime cha biro yudowa, wayudo ka wan kod luoro. To gima ber ni yie mar jokristo miyo jokristo bedo kod geno. Wabedo gi ngima bang' tho. Wabedo gi geno e ngima mabiro bang' tho. Koro kata wakale masira, wan gi yie kuom Yesu ni Yesu Kristo onge gima nyalo tame. En owuon nosekale mobiro motho nikech wan. Koro kwa yie kuom Yesu Kristo to wan kod mor ni Kristo ni kodwa seche duto. Yesu obiro e piny ni eri mar chandruok, piny mopong' gi lit, piny mopong' gi kuyo ganjao. Yesu obedo janeno e masiche mwakale e piny ka. To ok janeno kende, en owuon nosande moneno masira nyaka tho. Yesu kale rem mang'eny. Yesu ogure msalaba. To seche migure msalaba ichwade tiyanye. Ichwoye gi tong'. Yesu ni e genowa. Seche mwakale masira kata wakale tho, Yesu e genowa nikech noloyo tho. En nochier moa e tho. Ok osiko e bur. Omiyo wan kod sunga ni Yesu Kristo en ruodhwa kendo en osiepwa maber. Kuom jogo moyie kuome, Yesu ber. Koro nikech adiera machalo kamani, wanyalo chimo chandruok gi masiche mabironwa, kata obed masira mar tho, ka wan kod geno ni Yesu Kristo ni kodwa, kata ka watho en kodwa, to pod wabiro bedo kode e ngima manyien mabiro, mosedhi mondo olosnwago kar dak. Koro waduto wang'eyo kaka tho donje piny, kata kaka richo donje piny. Tho bironwa kata richo donje piny ka jawuond cha ma jasik Nyasaye owuondo Hawa ni mondo chamie olemo ma Nyasaye nosekwerogi ni kik gibil. Tiende ni yani Hawa nodhi ochayo wach Nyasaye. Nyasaye okone kik ocham. To gombo mondo bed marom kod Nyasaye nikech jasigu Satan osewuonde, omiyo nokawo olemo nieri mochamo. Bende ok nochamo kende, to nomiyo chwore miluongo ni Adam
mondo bende obili olemoni. Okone ni osiepna, kawi olemoni bende bil, olemoni mit, bende ok wabi tho. Ibiro neno Nyasaye noriambo, ok wabi tho. Adam bende, nikech en gi ohero chiege, okawo olemo chamo. Gima Nyasaye nokwere. Adam dine tamre, kamoro mone madobedo gi chandruok, chwo dobedo maber. To dichuo obedo dhi wuondi moyie mocham. Chakruok 2:17 nyisowa kaka jasigu Satan noyawo yo mar chandruok biro e piny ka. Remo donjonwa e piny nikech chandruok mane Satan okelo bedo jawuond. Nyasaye nolosonwa ka dak maber ahinya e puodho mar Eden. Gini nodhi mowang'o i Nyasaye, ma Nyasaye nonyiso Satan ni chakre sani aketo sigu e kind kothi gi koth dhako. En noto wiyi to in to nika funy tiende. Gini ne timore, to ne weche matimore gi siemo ndalo ma Yesu wuod Mariam biro mondo bi olo jachien ni e msalaba chutho manyaka chieng' ok nwachak wane tho nero. Yesu kobiro noting'o msalaba moloyo tho. Obiro mondo reswa. Koro Yesu obiro mondo tho nikech en kende ema ne gi remo ma Nyasaye ne nyalo wenwa go richowa. Nikech Yesu ne ok osetimo richo moro yoyote. Dhano noseketho mo otimo richo. Koro rese ne dwaro remo maler mitimogo misango mondo eka Nyasaye owenwa richowa kendo wadog ire. Dhano notimo richo. Yesu ler, onge mbala, onge ketho manoyud kata e dhoge. En ema nojano chulo gowi ni en kende, onge nengo moro mane inyalo chulgo gowi. Wan gi gowi matek mar tho. Koro Yesu kodhi e msalaba, onge ng'ama nochune. He offered himself. Ochiwo ngimane nikech hera mathoth ma en go kodwa, gi ng'uono mogundho ma Yesu nigo kodwa. Omiyo tho Yesu ne ok en tho mane ng'ato chune. Tho ne omiyo waduogo ir Nyasaye. To timo maeri nikech owuon nochiwo ngimane. Yesu biro mondo odhi othonwa mana kaka ne Isaya nosekoro. Janabi Isaya okoro wachni kendo wachni ondike e kitabu mar Isaya 53. Adwani mondo wasom. Wadhi ure kitabu mar Isaya 53 kwachako e wang'e e matindo 4 obiro dhi nyaka 10. To eka tuochewa ema noting'o kendo chandruokwa ema ne ture. Wan to ne waparo ni masira mane oyudono ne en kum mane Nyasaye omiye nikech richone owuon. To kara ne ochuowe mana nikech kethowa. Ne osande nikech richowa. San mane oyudo ema nokelonwa kwe. Kendo wachango nikech chwat mane ochwadego. Waduto ne waselal mana ka rombe, ka ng'ato ochiko mana yore owuon. To en ema ne en Ruoth Nyasaye oketo kuome richowa duto. Nosande kendo noyie mondo chwade, to ne ok owacho gimoro, to noling' thi, mana ka rombo mitero kar yeng'o, kata ka rombo manie nyim joma ng'ado yiere. Kane osemake mondo ng'adne bura, nokawe mi otere e tho. To onge ng'ama ne openjo gimomiyo inege. Adier, ne ogole oko e piny joma ngima nikech richo mag jowa. Ne en gi jamoko ka otho, kendo ne okunyne bur kama iikoe joricho. To onge tim mahundu manosetimo, kata miriambo manosewuok e dhoge. To kata kamano, ne en dwaro mar Ruoth Nyasaye ni mondo goye mikete e chandruok, ka obiro chiwo ngimane mondo opwodhgo richo mag joma moko. To en none ka nyithinde dak aming'a. Kendo gik ma Ruoth Nyasaye nochano nodhi maber nikech en. Bang' chandruok duto enone ler, kendo enone malong'o
ni osetimo gima kare. Somowa ogik kanyo, Ruoth mondo gweth wachne. Yesu obiro kaka janabi Isaya osekoro kama wasesomono. To otieno chieng' manindhogo Yesu nodhi e puodho miluongo ni Gethsemani molemo. Kobedo ni wuon mare thuolo, owacho ni Baba, kiyie gola masira mar kikombe ni. To piyo piyo Yesu chako paro gima maber ma wuon mare nosesingone ni bang' madho kikombe ni, nowacho ni Yesu biro bedo gi duong' e polo nyaka e piny bende. Duong' duto mag piny nyaka polo bo bedo mage. Koro Yesu nochako wacho ni wuon mare, ok dwacha to dwachi ma mondo timre. Luka 22 loso kuom wachni kisomo kare 42. Yesu ok nochulo kuor ni joma nogure. En gima notimo, nokwayo mana ng'uono. Owacho ni wuonwa, we anegi nikech gikia gima gitimo. Emomiyo wach msalaba ni jowadwa. Wach msalaba ni okelonwa resruok. Wabe koro wanyalo kwayo ng'uono e msalaba ka. Ka wayie kuom Yesu, wanyalo yudo konyruok. Nikech Yesu osebiro mondo otho. Yesu otho e yo malit. Ok wanyal ting'o gima msalaba mane Yesu ting'o. To wacho ni en ranyisi mondo waluwe. Nikech Yesu noting'o richo mag jopinyni duto. Oting'o richo mag piny te. Nyaka richo mag lowo maneno osekuong. Yesu nodhi moting'e msalaba. En ng'at achiel. Wan to singorenwa ni ka wayie kuome to enobed kodwa nyaka giko. Mathayo 28 kare 20 wachonwa kamano. Yesu to wuon mare noweye. Sama noting'o richowa duto mag pinyni te, Nyasaye noweye. Koro en masira manoneno lit ma wan ok wanyal neno. Wan sama wadhi e tho, Yesu ni kodwa. Okonyowa ting'o msalabano. Oritowa. Wanene kendo oyudowa, oromonwa, wabedo kode e ngima manyaka chieng'. Kama osedhi mondo olosnwa kar dak. Koro ere kaka wanyalo chimo tho kata wanyalo chimo masira? Maeri e thoro wach ma wadwa wacho. Achiel, wanyalo chimo tho ka waparo singruok ma Nyasaye osingorenwa godo. Ka Yesu wachonwa, abiro bedo kodu nyaka giko. Kata unie rem, kata unie tuo, kata unie masira, kata piny odagiu, kata unie tho, ok anaweu. Wiya bende ok nowil kodu. Abiro bedo kodu nyaka giko. Mar ariyo, wanyalo chimo masira kata tho gi teko mar Roho Maler. Yesu kawuok dhi e polo bang' kosechier, owacho ne jopuonjrene, adhi, weyauru mondo adhiyo, to kadhi, adhi oronu jakony, ma en Roho Maler mar Nyasaye wuonwa. Obiro fulonu weche duto mag ngimana. Obiro nyisou gima en an. To un bende nyisuru jomoko, nikech asebedo kodu. Nyisuru weche gi eki mung'eyo kuoma, nikech asebedo kodu nyaka nyocha chak tich. Koro teko mar Roho Maler miyo wan kod teko mar chomo masira kata tho kobironwa. Wanyalo mana timo ma nikech teko mar Roho Maler ma Yesu nodhi ogolo mobiro mondo obi e piny ka obed kodwa mondo okonywa. Emomiyo onego wabed ka wasiko kuom Ruoth Yesu, nikech Roho mar Nyasaye dwaro mana ni wasik kuom Yesu eka Roho bende sik e iwa. Mar adek, wanyalo loyo kendo chimo wechegi ka walamo. Kod lamo ema wanyalo loyo godo masiche kata chimo go masira gi chandruok mobironwa. Yesu sayonwa kuom wuoro. Emomiyo wan bende wanyalo dhi e nyim wuonwa kwakwayo kendo kwagoyo erokamano. Nikech Yesu osingonwa ni gimoro amora mwakwaye e nying Yesu Kristo obiro miyowa. Gimoro amora mwakwayo wuon mare ma en Nyasachwa e nyinge to obiro miyowa. Koro Yesu oyienwa ni sasa wanyalo dhi e nyim Nyasaye mondo wakwa. Waringo ga kuom Nyasaye seche ma wan gi chandruok, kata seche ma wan e lit mwaneno masira. To jowadwa,
onego wadwar wach Nyasaye, nying Nyasaye kamoro amora ma Nyasaye nitie, mondo kata seche moko wane masira kata waonge rem, to wagone erokamano, wadhi nyime mondo wabed ka wang'iyo kod duonde koloso kodwa, to wang'eyo ni ma to duond Nyasaye. Koro kata ka wane chandruok koloso kodwa, to wawinjo duonde cha. Lamo. Kapo ni lamo ni dwa dok chien kwa Nyasaye, walamuru Nyasaye. Nyasaye wanyalo lamo samoro amora, kata e chunywa kama wawuothe, kata wanindo, kata wachiemo. Nyasaye winjo gimoro amora, owinjo kata kuoth manie chunywa. Walamuru Nyasaye. Mar ang'wen, ka waluwo kaka Yesu ochiemo tho, mwakawo msalaba mondo waluwe. Owacho e Mariko 8:34 ni joge ni kowacho ni yorni diny. Yoni bedo ja Kristo en yo madiny. Piny ok bi herowa, Yesu ne ok gihero. Omiyo wabeduru ka waikore, ka wang'eyo ni jopinyni biro pingo gima watimo, kendo gibiro mon kodwa kaka ne gimon gi Yesu kendo ne gipinge. To pile ja Kristo nyaka ti, ja Kristo nyaka wuothi, ja Kristo nyaka gen kuom Nyasaye. Jo Kristo wabeduru kod geno kuom Nyasaye. Kuom Yesu kende ma wane kod konyruok jowadwa. Wamak Yesu ni matek, wating' msalapwa. Owacho ni ka ok waweyo mana gik moko duto mwaluwo bang'e, ni to ok wanyal yudo ngima mochwere. Nyaka wawe gik moko duto, wating' msalape mondo wawuoth kode. Mar 5, owacho ni nyaka wagen kuom Yesu mondo wayud lokruok, waa e richowa. Johana 1:1-9 owuoyo kuom wach mar weyo richoni, ni ka wafulo richowa, ka wawacho ni Nyasaye kendo wafulo richowa adiera, Nyasaye en jadiera kendo obiro weyonwa richowa. Obiro weyonwa richowa. Koro waluwuru Nyasachwa, walokre waa e richowa, waluwo Nyasaye. Seche mwalwar, wadog waringi e tie msalaba, Nyasaye biro weyonwa. Koro mae wechegi emomiyo oluongwa. Wechegi emomiyo oluongwa weche matek gi, nikech Yesu notho ni wan. Oweyonwa richowa. Kwaluwe kendo kwa yie kuome, oweyonwa richowa. En ne ok otimo richo, onge wuond manoyud kuome. Yesu nokale matek, to noweyo duto ni jang'ad bura makare. Oting'o richowa e dende, otere msalaba, mondo wan watho ni richo to wabed mangima kendo wabed kare nyim Nyasaye, nikech en. Erokamano. Karango msalabane kama Ruoth Yesu nothoe, mwanduna duto achayo, kel kwe Ruoth kwe, kel kwe kendo. Aweyou gi kwe ma pinyni ok nyal miyowa, kwe ma Yesu noweyonwa kodhi. Owacho ni aweyonu kwe ma pinyni ok nyal weyonu. Koro wadhiuru gi kweno. Nyasaye ogwedhwa kamoro amora ma wantie, e nying Wuoro gi Wuowi kod Roho Maler. Amina.